Nyakorongo jonko pogre gi mano wami weche motenre kod somo. Gikone jopuonj mag JSS mosebedo kang'anyo kuom oheo dweche 5 sane koro dok e tich. Kotelnegi kod jakom margi Evans Osoro, jopuonj go eko yango ni gidok e tich tok keto kogi e winjruok mar dok e tich gi TSC ka chenro no telie kod jopuonj mag Kuppet. Gisa Nyakorongo jwang' wada tudre gi jafwambo marwa Joyce Oduor mabende osebedo ka luonwa chal mar wach makama. Joyce, kinyalo mana winjowa mos ni misawa matut mabende nyalo nyisowa kotenre kod wach makama debedang'. Erokamano ahinya Sharon kaachiel kod Milton kaunti studio e kaunti mano studio marwa Maramogi odiochieng' ma kawuono abiro nu achiel kachiel kowuok e apise mag Kuppet mayudore Next Gen Mall e wang' apaya ma Nairobi kochomo Mombasa. Odiochieng' ma kawuono jopuonj mag JSS kokalo e winjruok ma gisebedo godo kod riwruok mar jopuonj mag Kuppet kaachiel kod duol mandiko jopuonj e tich TSC oketo kokgi mar chungo ng'anyo margi mosebedo kuom thuolo mar jumbe 2 e pacho kae, gino mane othiro chenro mag somo e skunde mag JSS e pacho kae. Nyaka sani winjruok ma kamano koro nyiso ni jopuonje mag JSS biro bedo ka dok e skul kochakore wuok tich mano tarik 3 mano mar dwe mar 6 mano mar juma ni. Gisani antiere kae kod jagoro maduong' mano mar riwruok mar jopuonj mag Kuppet Akelo Misori. Adwa miye thuolo mar mondo mi onyiswa ne ni to winjruok ma kamano gi okang' machalo na machiegni. Jagoro maduong' mar Misori mar mondo mi onyiswa ni winjruok ma kamano kaka Kuppet kaachiel kod TSC kod jopuonje mag JSS uchopo chalo nade to mano koro nyisa nang'o? Erokamano ahinya. Mokwongo winjore ni gomono kokomo kendo gomono omiyo somo thirore e skundewa ma jo JSS puonje nikech kanye mantiere jo grade 7 gi jo grade 8 ma onego bed ni keto mise mar somo mar senior school. To nikech kokono komiyo osebedo maber kaluwore gi ndiko mondiki jogo ende orak ma kendo gi chudo mapiny. Koro wawinjore ni mokwongo barupe manocha Teacher Service Commission ochiwo mabwogo go jong'anyo go ni biro gol gi tich. En barupe go nyaka jo Teacher Service Commission kaw kendo duoki e mifuko gi. Mano nyiso ni pang ligangla magibwogo jo dhiang' medwa nyiedhi ma ok ber. Mar ariyo wasewinjore ni kaka sirikal osechiwo pesa mar ndiko 26,000 bang' budget mar jopuonj mapuonjo JSS permanent. Pesa machielo mar 4.668 billion moketi mondo ondik go jopuonj machielo mondo rak. Pesa no bende nywanda mondo ondik go jopuonj mamoko on permanent and pensionable terms. Koro kwadhi mbele to wayudo ni jok moko ben tiere ma nochoko yudo msara kuom jo JSS. Wawacho ni mano bende kochakore wuok tich mondo koro pesa no mondo duoknegi to kendo mondo giyie mondo gidhi tich. Ago erokamano ne junior secondary school teachers mo omiyowa oboke mar Olive Branch mondo omaki mondo koro wachak negotiations. To wasiwinjore gi Teacher Service Commission to gi parliament ni kawadhi mbele kanyo to nego beni ndiko mar jopuonj obiro tiya kaluwore gi mandate mar Teacher Service Commission ma en commission mondik muketi mondo ndik jopuonj e orak ma permanent kendo ma pensionable. Erokamano ahinya. Sharon kaachiel kod Milton kuwinjo kanyo mano jagoro maduong' mar Kuppet Akelo Misori kabende nwawuoyo kode achiel kachiel kowuok e apise magi. Paro machielo mabende owuok e kinde winjruok magibedo godo kod jopuonj mag JSS en ni skunde mag junior secondary schools onego bed ni kete skunde mag secondary kopogore kod skunde mag primary magintiere gi sani, kagiwacho ni skunde mag secondary manitiere kod resources makare manyalo chwalo somo e ong'ala manyime e yo makare ne nyithindo manitiere junior secondary school ma ok ni koro ni onego bed ni gibedo domicile secondary school ma ok ni primary schools. Mago duto JSS kaachiel kod Kuppet ochopo e winjruok kendo ageno ni sirikal biro bedo ka winjo ywak mar kamano taduokonu achiel kachiel nyaka e studio kaachiel kod Milton. Erokamano ahinya Joyce Oduor kuom report ma jaber ma kamano. Mano Joyce Oduor achiel kachiel e apise ma Kuppet konyisowa kaka chenro